Koro waduoge odwokanya koro mgajwang nyasi marko ringre mosanindo jaduong Alfred Abich Ali maene wuon reporter mar Ramogi TV kae to gi Ramogi FM bwo kambi mar All Media Services odhi nyime kawuono e county ma Homa Bay. Millicent Adhiambo miya waler mathoth ewi nyasi makamano. Akuru enwinyo na alijituliza kama njiwa todembore kamoda. Nyasi mar ikno otimore e dalane e gweng mar Nyalkinyi, East Kanyada Ward e kar chung'od bura ma Homa Bay Town e county ma Homa Bay. Kendo winjni orwaku kako osetuomgi no. Jotich mag kambi mar Royal Media Services kanotelnegi kod jatend jochung weche kendo jatend Ramogi TV J Bonyo, jatend Ramogi FM Victor Juma, jachung weche Ramogi TV Ken Muga ochopo mar kuyo kanyakla gi Ali Abich kod familia mare. Abich en wuoyi matiyo matek emomiyo ineno ka ne wamiyo ji mang'eny rusa mondo bi obed kode sama okowo wuongi. Wan madwa wache mang'eny onge, en mana gonegi mos. To gima ber en ni wasome to wawinjo kendo ka ji wache ni jaduong' ne ng'ama ber manohero dongruok. Wan mana gi kwayo achiel kende ni kik uweye kar jaduong' lal. Ali Abich wasetiyogo kano donjo Royal Media Services higa mar 2017. Kendo ka watiyo gi Ali Abich wachalo kaka owete ma kata kaka wamosore kata kaka wapenjore weche en mani to ndugu to kono chiew nade Homa Bay chal nade. Ok wasebedo gi lweny nikech en ng'a moro mamuol kendo nyiso ni kido mane jaduong' okete en kido ma oluwo kendo nyaka sani. Ruoth ni koda e yo duto donge ka chwanyore otimrede ojuka gi lwetene donge koro ka wawe familia ne wagene Ruoth Nyasaye biro bedo kodgi mana kaka noyalnwa. Jotij kambino wetene mamoko mane oyuoro e nyasino kaka Simfros Okinda, Ochieng Emmanuel, Walter Nyambaga, Stella Brenda, Susan Dunda kod Ken Adoyo e kind mamoko bende ochwalo otegi mag kuyo e yo machalo kamae. Watimo mos ahinya kaka family, Ali en colleague watiyo kode, to maduong' en ni wawinjo sigana mang'eny kuom jaduong' to gi team mobiro kae nyisowa ni ne en jaduong' machal nade. Kao kamano mos makende ne anyuola mar Ali Abich kachiel kod jo Homa Bay duto. Kelo kuyo ne owadwa Ali Abich kachiel kod familia mare. Abiro kwayo yo makende ahinya mondo Nyasach kwe obed kod familia kachiel kod osiepe. Gima do tieko godo ni pastor wacho maber kabisa kendo yalo. Wacho kanyo ni to ka uweye to biro jwang'ou koro par matut. Ali Abich kane golo ote mare mogik e sach kowo wuongi. Oparo wuongi kaka ng'at mane jaratiro kendo hero dongruok, jal mane chunye ler kapisoko. Osingo mar biro neno ni riwruok kod kwe odhi nyime e dala jaduong' Alfred Abich maonge ng'ukruok mora mora. Wuora ne ng'ama chunye ler sana kendo pesa ne oko kabisa. En kadirado kode town kama unisamo madhe soda nyakonyi ni soda kendo matin be nyakomi no onge pesa mang'eny asai no onge go anyway. To matin mana en gono no pogi ji sawa mane moncho gi sono mara kiru tich to ng'eni tijno ok mari to bende ng'eni tiyo ne jopiny koro ng'eni jopiny be nyaka chami. Mano gima nowachona kendo bende luor tijno endo jopiny gi mondiki kigang'ap kodgi to nyalo hinyi. But wuonwa ne nigi geno ni tuo mar kansa nosewuok kuome kendo nong'e nodhi chango nikech ne en strong wapano nene ka piko ne noko barego nogike stage makoro konyal. Wede kod osiepe mag familia no bende noyuoro e ik mar Alfred Abich mane owito ngimane ka ja higni 68 bang' tuore kuom kinde mogwaro. Nyasaye oket chunye kama okwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.